Serikal kaunti ma Mombasa oyango ni gibiro chiwo chiemo ne jopuonjre duto ma klas 8 madhi timo penj maduong' higani e kauntino. Kanoloso e nyasi ma chiwo success cards ne jopuonjre ma klas 8 e sikund primary ma Jomvu Girls, gavana ma kaunti ma Mombasa Abdul Swamad Nasser Sharif ne olero ni onge japuonjre moro amora mabiro koso chiemo e kinde ma gitime penj. Omedo ni sirikal kauntino bende chano mar keto chenro ma chiwo chiemo ne jopuonjre matimo penj ma klas 12 chakre higa manyien. The county government of Mombasa, for all candidates, was standard 8. All their meals during exams, itasimamiwa na serikali ya county ya Mombasa. Please let us make sure that no parent pays any money. We will also be considering what needs to be done maybe from next year, kuweza kwa supply the dry foods to the schools waweze kuwapikia. But for these exams nazokuja, we will definitely be providing all the meals for all the candidates in primary school, FOC, courtesy of the county government of Mombasa. Jopuonje alwora ma Ruiru e kaunti ma Kiambu ochiwnegi siem